Kawadhi nyimeni achich Collins Okundi maitudo kod nek mar managerit mama Aida Odinga Barak Oduor koro biro medo bet e kar od tuech makod yaganya katarik 23 mar dweni. Ma kalore kod chik mane ogol kod doho maduong' ma Kisumu bang' yangore ni lipot mar nonro mane onego tim e yango ka wiye ler kata oyo pok oikore. Apis Jamin Buche ne onyiso jang'ad bura Jacqueline Kamau ni nonro itimoga mana tich ariyo ka tich ariyo e kar od thieth mar jo-TRH. Doho koro ne ong'ado ni oter Collins e pimno juma manyien tarik 8 dwe mar 11 higani eka bang'e chwale doho tarik 23 mar dweni higani mondo oyie kata otamre kethono. Bura ma kawuono ne otim e yor lony mar mbui. Utapelekwa hospitali ufanyiwe mental assessment tarehe 8 mwezi wa Novemba mwaka huu. Hiyo ni ile Tuesday inayokuja wiki ijayo. Alafu utakuja hapa kotini usomewe mashtaka tarehe 23 mwezi wa Novemba mwaka huu. Umetuelewa? Thank you, man. Have a good day.